Kama atakufanyia binadamu huyu, kama mama unamfanyia hivyo, chukua majukumu basi, umchukue hivyo, umchukue kama amekufanyia makosa. Peleka je polisi tafadhali. Obila ma Migori pedho dichuo moro mitudo gi bambo kaeto nego marmare e sub county ma Kuria West. Ka nyathi okoso ting' yo machielo minyalo kwerego, ok ni ka ochike lweti. Obila omako jago mitudo gi nek mar wuode e wi gwandruok e wach chiemo e sub county ma Awendo e county ma Migori. Obila ma Uganda omako jolupo 24 ma Kenya e chula Maringiti mantiere county ma Homa Bay. Chiegni e weche manyien ma kagi kacha, nyinga Milton Oching. Obila e sub county ma Kuria West ma pedha ne achich moro mitudo kod ketho mar bambo kod nego marmare e sub county ma Kuria West e county ma Migori. Jatend obila e sub county ma Kuria West Ruben Kemboi owacho ni maling' ma giyudo en ni achijno nyomonjo dala maro e yotieno kendo timo anjawno kaeto bang'e no ringo ma olal bang' nego miyono. Kemboi wacho ni pok ging'eyo gima notimore kapok nek makamano notimore, kata kamano maling' yango na achijno nyoluo bang' minode manopondo kodhi thurgi. Jatend obila wacho ni od maro bende notiaye mach e kinde monjno. Nyithindo 2 bende noyudo hinyruok e kinde monjno kendo nochwalgi e kar thieth. Kutoka kijiji cha Bogambero walioingililiwa na mtu ambaye hawamjui mwendo wa saa 6 usiku hadi saa 9 asubuhi, ambao waliumiza mtoto mmoja mdogo wa 1 na nusu aliyedungwa kisu kwa uso na aligongeshwa kwa ukuta, amebondeka kichwa. Ndio tukamrifaa Migori, tumewarifaa 2 Migori. So kitendo hicho tunakilani sana. Nimefika binafsi kwa hilo tukio. Nimeshuhudia vyenye wameteketeza kila kitu kwa hiyo boma. Wito wangu kwa serikali ni kwamba ningeomba serikali iingilie kati ili uchunguzi ufanyike, ijulikane ni nani alitekeleza maovu haya. Na chunishe kama sisi wa Kuria, tafadhali, kama atakufanyia binadamu huyu, kama mama unamfanyia hivyo, chukua majukumu basi, umchukue hivyo, umchukue kama amekufanyia makosa. Peleka je polisi tafadhali. Huyu mwenye amefanya kitendo kama sasa hivi, amefanya ameenda, hatujui ni nani. Kapodwane county ma Migori eni obila e sub county ma Awendo omakachich majegni 63 mitudo kod nek mar wuode ma hike 28 tok gwandruok e wach chiemo e sub county ma Awendo e county no ma Migori. Jatend obila e sub county ma Awendo Julius Kemboi wacho ni achich moyangi kaka Jared Ouma maande noringo nyomaki odiochieng' manyoro kendo ichano tere e doho. Kemboi wacho ni maling' maande ne giyudo en ni achijno moyangi kaka Jared Ouma nyocha nogoyo ma onego wuode Geoffrey Ouma kod Luth Jembe. Mzee mmoja aliweza ua mtoto wake, kijana wa umri ya miaka 28. Nikipenda kuripoti kwamba mshukiwa ameshikwa siku ya leo. Na nikipenda pia kushukuru members of public kwa kutoa hiyo taarifa mpaka ikabidi tumkamate mshukiwa. Makamano kikchak temre ni wach chiemo. Kendo gino kuduwa kaka wan jodak ma Awendo. Ka nyathi okoso ting' yo machielo minyalo kwerego, ok ni ka ochike lweti tinego nyathi matin to iniki ni malo makoro sani idhi kaka jaduong' ni sani en jaduong' ma hike ni ng'eny, jahiga 63 ma sani odhi to e jela ne wach nek madowe ka ochike lwete de sani koro ok odhi e jela. Apisa magarita mawuok e piny libamba ma Uganda ondhiyo jolupo 24 mawuok e dhowath ma Chula Ringiti mantiere Suba West Sub County e county ma Homa Bay kendo mako yiedhi 6 ewi seyo ni gikalo tong'. Otieno manyoro yiedhi 3 nomaki kod apisa magarita ma Uganda mane rikni apedha e nam Lolwe kama moko 3 omaki kawuono, gima koro kelo luoro e kind jolupo.
Kaluwore gi jakom BMU Maringiti Barnabas Odhiambo, yiedhigo ne ni kod jolupo 4 moro ka moro kinde apedhano, kokwedo wach ni jolupogo nokalo tong' mar Kenya kendo dhi lupo e piny libamba ma Uganda. Apisa mag Uganda koro wachore ni dwaro $50,000 mondo eka we thuolo yie ka yie, eka kuom ng'ato ka ng'ato bende gidwaro $10,000. Dolo ni ne kweringiti kani gimako ji nyaka dhowath mulun sani endi gimako yidhi wa mang'eny kabisa kendo nyoro ne gimako kawuono giduogo gimako joma lolu gi jomugingo koro gimako wa pile pile mok giwenwa thuolo yidhi gimako gidhigo gimako yidhi auchiel ne gimako nyoro kawuono be giduogo gimako koro kwan winji maber dhano osedar ka odhi Uganda turi makwar joge wa kama sani kata yidhi modong ringiti gin yidhi mok nyalo tin kabisa to jotendwa Oling watemo wuoyo kaka wanyalo kodgi to onge ng'ama respond. Koro wakwayo sirikal mondo donje wachni mondo kelnwa department moro manyalo ringiti kani manyalo bogonwa jogo. Gimako wi yidhi gineno ni yidhi ni dhi e nam mar Uganda. To kwang'iyo mulundu nitiere Kenya. To koro gigolo yidhi gigologi Kenya koni to giwayo gidhi e nam ma Uganda mondo giwuondre ni gimako nikech ging'e ni security magwa onge nam. To mondo mi wari ji 50,000 nyoro ochule 50,000 nyoro chule 50,000 eno oduogo kawuono ni ka piny ru kendo chako omaki e chiel the same je. Jatend piny William Ruto olanda yanga ni kepo mar migawo mar rowere mag NYS ibiro medi koa e kwan mar ji 18,000 nyaka 100,000 e bwo thuolo mar higni 3 mabiro. Kanowuoyo e kaunti ma Nakuru kama notelo e chenro mar 89 mar puodho apisas mag NYS e kar tiegruok margi mar Paramilitary Academy e alwora ma Gilgil, Ruto nowacho ni parono oriwo rowere duto mag NYS mosekonyo e yor tiego lony, chiwo tich kod konyo e yor kedo gi kosruok mar tije ne rowere ma pacho ka. Kolero ni kaluwore koda jatend migawo mar arita ma iye apisa mag NYS maromo 4,000 ibiro kwaki e duol mar obila ma pacho ka. Construction, textiles and hospitality. It is ready. It is already producing maize meal, cooking oil and fruit products, cutting costs and generating revenue. Soon, NYS will also award nationally and internationally recognized qualifications. Amani Komora giko ne to chamo muma mar apisi kaka jakom manyien maduol mochune tayo tije obila tok gwelo mare gi jatend piny William Ruto tarik 4 madweni. Koloso e nyasi manoyuore go gai mado Martha Koome, Amani nosingo no biro kedo gi mibadhi mogo tach e chenro mag obila neno ni obila odak e yo makare kamoting'o meto mar osara kaachiel kod neno ni obila manoyudo hinyruok e ng'anyo mokalo oyudo chudo mowinjore, ndiko apisas manyien mag obila e kind ting' mamoko. Ogai mar doho Martha Koome korka kore nokwayo duol manyien no mondo neno kelo lokruok e duol ma no kaachiel kod tije obila ka oseyo obila mosebedo katiyo kod teko mathoth e gayo jopiny, ka okwayo duol no mondo ne ni obila otiyo gi luor sama gitiyo ne jopiny. By continually seeking to review remuneration and benefits in liaison with the Salaries and Remuneration Commission, defend and support police officers whenever unfairly targeted or accused, and ensure that all police officers who are injured during the past public order incidences and in future incidences are compensated or are considered for compensation alongside other members of the public. This is a solemn duty that demands building a police service that is professional in conduct, humane in approach. For the life of me, I've never understood why a police officer would have to crowbar a citizen before arresting them, even if they are not resisting arrest. Why they have to be rude and use uncouth language towards citizens. Jalup jatend piny Kithure Kindiki otelo romo mar 13 matwake wi dongruok e pare mantiere kare ne buore Nairobi. E romono jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni chenro mar ng'iewo
mar ng'iewo e piny owacho kitiyo gi yor mbui kata e-procurement obiro neno notie pacho ka gino mowacho ni biro dino fuok ma omenda lal godo e piny owacho. Okwedo okang' manokawo gi jod bura mar kwedo chenrono kowacho ni od bura onge gi teko mar winyo bad sirikal, kowacho ni jod bura makwedo wachno gin mago mosebedo katiyo gi yo manyachon mar yudo rak e piny owacho. I have issued circulars on zero-based budgeting. I have issued circulars on treasury single account. When I issue circular on e-procurement, people have a problem with it. And all these are circulars from the National Treasury. It's because people have interest in procurement. That is the truth. They still want to go back to manual and manipulate procurement, where they pluck papers from the tender documents, and that is what we are not going to allow. For the comfort of the chair of the Council of Governors, it is not just county governments that are experiencing those challenges. Even national government agencies are experiencing the same challenges, including my office. However, we must resolve those challenges and implement e-procurement because we will not revert to the manual procurement system whatsoever. Duol mochune kedo gi mibadhi e pachoka EACC koro jiwo oganda mondo mi owuog oko kendo kony e kedo gi mibadhi masani ohonore e pachoka, ka giwacho ni kedo kod mibadhi ok en tij duolno kende. Ma timore e kinde mar romo ma jokanyo mag duol mar EACC kotelnegi kod Abraham Kemboi e tiego oganda ahinya to rowere mawuok e dinde mopogore opogore wi kedo gi mibadhi e pachoka, ka bende gilero ni riwo rowere e tiegruok mag kedo gi mibadhi nyalo konyo duoko piny mibadhi mosego tach e pachoka. Now, coming to the second picture, where do you think that is? The war against corruption cannot be won by only EACC. It is the responsibility of each and every citizen of Kenya, out of patriotism and having known the dangers of corruption, to unite together to fight against corruption. The youth of this country are the critical mass. They are the majority. And if there is to be any meaningful change in the fight against corruption, it is very strategic to engage with them, to infuse in them that liking to fight corruption, and therefore likelihood of our message reaching majority of Kenyans, and we work together to reduce corruption in our society. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba osingo ne jonyuol ni jopuonjre duto mawuok e grade 9 biro yudo thuolo mag riwore gi skunde mag senior secondary higa manyien. E kinde manoyaw romo mar lalruok e weche mag somo e mbalariany ma Embu, Ogamba nolero ni sirikal osegolo omenda mabiro konyo siro chenro mag sikunde, kendo gie sani migawono rango rem manitiere skunde mar neno ni donjo e skunde mag senior secondary odhi mayom. Ogamba bende nolero ni duol machiwo hola ne jopuonjre HELB osegolo omenda maromo bilion 9.4 ne jopuonjre madhi nyime gi somo kod bilion 17 ne jopuonjre madonjo manyien. As a government, we are prepared to transition our grade 9s to grade 10 using the 3 pathways, that is STEM, social sciences, arts and sports, creative arts and sports. And to let you know that the students, the learners are already choosing their pathways and choosing the schools. And just to assure parents and Kenyans in general that the government is prepared to ensure that that transition is smooth and it's 100% transition like we've done before. So we've transitioned them from grade 8 to grade 9, which was much more difficult because we didn't have the infrastructure. Remember, we had to do 23,000 classrooms to ensure that grade 9 is properly settled. Manchester United nogwe oko e tuke ma Carabao gi tim mar Grimsby otieno manyoro. Tugono